owacho mosingo e dwe mar adek ni claims ma ibro chul te moko magin siling milion 10 kadok piny mago nonego bed ni ochul ka chopo dwe moro 9 nyaka sani pesni go pok ochul. To king'iyo maber claims magin HIF gi osiptende 82 kende Kenya ka ema kao nus mar pesani, to magi osiptende kaka Kenyatta, kaka MTRH, kaka osiptende madongo. To osiptende matindo mantie e kor gweng' gi kor lwasi gi mantie kuonde ma ji nitie mathagore kata gimiluongo ni low income areas, magi osiptende madhi 3,000, osiptende gi kende nigi pesa monego bed ni ichulogi. Mar ang'wen, ka adado katieko gimomiyo en ni nitie system mane SHA oketo miluongo ni system mar digital superhighway kata system mar ng'iyo claims. Wan wawacho ni claim management system ni pok obedo makare. Gimomiyo wacho kamano ni iyudo ni nitie gik moko miluongo ni rejections gi reviews mamiyo koro jo osiptende ok chul. To wadwaro ka wanyalo bedo piny wabende wapimnegi ni nitie kuma wuoche diyowago mondo ging'e. To mogik ka koro aweyo mondo wang'isgi mogik ni kaka SHA obedo gi kaka imiye pesa gi serikal ok en makare. Wasebedo kwa wacho kama ni dhano 4 million ok nyal ting'o mzigo mar dhano 40 million gi wiye e Kenya ka. Nyaka bede kaka koro pesa ma jo piny golo, joma nigi ushuru, joming'ado nigi ushuru mar SHIF ma en Ghana 2.5 e osalo, gi joma be golo pesa gin giwuon. Nyaka koro jogo tudre gi serikal bende okel pesa mondo pesa ochul, mondo osiptende ochul pesa. Erokamano. Erokamano anya daktari kuom lerno ma isechiwo. Ntiere penjo bende mapenjre ni to kinde kacha mokalo ka jatend migawo mar thieth Eden Duale nowuok mager kendo loro moko kuom osiptende mokuom gine Mission Hospitals mago bende ang'e ni ntiere riwruok maru. Diponi ma en nyiso ich wang' maru koso gweyo tiendu koso diponi weche ma untiere godo gi ok otudre gi wachno?